pale kuliko angalie gate. Ramogi podong mago sekta thieth kama sekta thieth ochomo yudo ng'ikruok maduong' kama kuom counties mapachoka osechako ng'anyo kinde mar riwruoge mag jochiw thieth olando chako ng'anyo chieng' tich abich mar jumani. Jochiw thieth ne ywak ni piny owacho mag counties kod mamalo kosebedo ka miyogi ngima makare kendo pogodewo ngimagi ka thothgi ok chul kaka owinjore kendo lwasi mar tich bende ok ni kare. Jafwambo marwa Okinda lero oganda kori kwa mondo omi omany chenro mag thieth osiptende mag ji giwegi kochakre chieng' tich abich. Sekta thieth ochomo nimo e mudho mandiwa kaluwore ni riwruoge mag jochiw thieth olando chako ng'anyo chieng' tich abich jumani. Riwruoge mag jochiw thieth kamoting'o KMPDU, riwruok mar clinical officers, riwruok mar joma tiyo e lab e kind riwruoge mamoko dwaro mondo piny owacho chiwnegi lwasi makare mar tich, oketgi rang'iny mar chudo machal gi te gi joma moko kod keto kamoro achiel mondo odew ngimagi tok weyo tich. Temo yudo duoko wach mar ndiko chuth jochiw thieth manondiki e bwo chenro mar thieth maromre ne ji duto kata UHC nogore Lwanda tok jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha rem chopo nyim komiti mar Senate manono wechego. So the Minister of Health is at limbo, not knowing what to follow, of which we believe it is deliberate because the authority here is the Public Service Commission, who advertised for this position. And subsequently, the ministry has been paying all the other healthcare workers. We declined the request for renewal for 3 years. That was what the request from the Ministry of Health was. And extended it for 1 year so that in the meantime, in the 1 year, the UHC workers are not out of job. They can still continue working under the same terms as they are working now, but to facilitate engagement between the county public service boards and the Ministry of Health. The employer has not even declared that they have a new job, that they would like to be advised on remuneration. We are ready and happy to advise, but there has to be a process which the employers know that they ought to follow as and when there is a new job created. Thieth mar rufaa Busia jotuo sechako winjo koyo mar koso yudo thieth ka koro jochiw thieth e kaunti no odonjo odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo mamuol. Lakteche gi osingo chungo chenro mag thieth e ute thieth duto mag piny owacho chakre tich abich jumani. We have sought many opportunities to sit with them and solve issues which are ailing the health sector in this county, but as it seems, he has gone on strike and is not ready to meet us because we've done so many letters, we've made so many communication, we've sent representatives to go and talk to him so that we can have a meeting with him ever since he came into office, but he is nowhere to be seen. So today we want to tell the county government of Busia that as from 14th, that is midnight of Thursday, we are embarking on an industrial strike, industrial action. Komachielo jochiw thieth e kaunti ma Machakos ogolo notice mandala biro ne tend kaunti no mondo winj ywak gi kawo kamano to gibago ng'anyo. Today we are on day 6 of that countdown, and very soon, without a serious, meaningful engagement from the same county government that we have now engaged for over 1 year plus, without any tangible result, then it is unfortunate. And our members have given us a very stern warning that they shall take themselves to strike, even without our command, come 6 days at the elapse of these 21 days. So that's our message today. With me here are all the union officials for the various healthcare workers represented in this county. Ekide magi timore jatend migawo mar thieth Susan Nakhumicha okoni migawo mar thieth osechako twak kod riwruoge mag lakteche kaka achiel kuom yore mag geng'o ng'anyo mar lakteche makidek nego chutho sekta mar thieth. Okinda, Ramogi TV. Komiti mar